moko tek ma kadagi chwarni e ot. Mage tang'. Gik moko lewo chunya seche moko kabet ga agombo mana ni akaw kata mana kaw kata mana wuora adhi ai. Atoti. Atoti. Koro dhako ni pok akende, pok akawi officially tisechako kelo ya atoti. Ah. Totronila. Ichung' ing'iya. Ne, atoti bi ane ka. Kaka kiwinji go dhogi, idwaro ang'o? Bi ane ka. Ang'o migombo ka kesran nyaka seche moko adwa kesran. Ok ibi kae. Ramadus mokwongo nisewang'o iya. Awang'o iyi gang'o? Niwang'o iya malich, niwang'o iya ikia. Atoti ling' anyisi. Ineno timbeu moko maneno tindogi. Aparo ni kata mana Eva cha. Thuol cha nowuok ni bayo to Eva obukore ni odhi onyiew ne lunch. Koro, e kaka ame nabukora, e kaka koro ame nabukora, kaka eh, thuol obukore ne Eva, donge? Atoti. Igani an Maria min Yesu mane omor gi ich, dong'? Ni ok amor kodi. Ok amor kodi. To koro in kata in king'iyo mos. Idwa ni in ka dhako biro ni ni dhako biro ni ni kia ni onyuol gi eh, malaika. Koro an mama Dhako onyuol gi malaika kata in tang' iwuo. Igani an Joseph mane omor gi ich mane Maria obiro nego, donge? To mako mor ni ka dhako biro ni ni onyuol gi malaika in tang' iwuo. Igani an Joseph, dong'? Ok kata an ok an Sara. Eh? Ok an Sara. In ang'o? Ah, Iende isawecho ang'wen. Isawecho ang'wen. An an mana mar abich. Mar abich ne ma yudie mo make ich. Be kata ijno achich ni ok mara. Mari. Ijno pod ok mara. Mari. Un e mon man Yesu wache e muma ni kata dichuo mar abich. Maria, ok an Maria. Wuoyi ki kalo koro kalo ok idhi kuma idhiye. Atoti adhi hinyora kodi. Kalo ok idhi kuma idhiye. Ich matin ni idwa siko na sika gi wach ich iketa gi koko. Awuok ka negas biro sani. Obi, otera kanye? Ne. Negas ok owadu. Eh. Amba dhi omo nyimine na. Wang' ne deyi. He. Ne. Obiro ka okelo jotich manyien. Ayudie ni misbehave. Nyon oko. Iriembe e oda do. Nyon oko. Wang' ne wang'e ni e. Ne. Wang' ne wang'e ni. Catch the way mark the root boy. Ne, ne, dichuo mineno iriembo ni rega ng'aka no. Kal. Nyiri moko pako koka rego mayom. Kal nidwa yie wang' ni ye. Nidwa yie. Igani akawe ni thuolo. Ok adawe ni thuolo. He. Igani ng'eny moko sindgi ni miyo ichiwe dala. Ani adawe ok iweya. Idwa yie. Yes. Ago erokamano ne Nyasaye momiyowa kawuono. Erokamano ne odiochieng' maber ma Nyasaye otimona manwang'ora kangima. Muma wacho e Luka 14 matindo abiriyo. Yesu noneno ka welo yiero kombe moyiedhi. Omiyo nowachonegi niya, ka, eh, ka oluongi e nyasi moro mar kisera to kik ibed e kom moyiedhi. Amen. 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 Karibu. Dada. Yes. Amen. Amen. Ichopo. Achopo ka. Karibu bet. Achaka limi. Kendo. Weche nigi dhano. Dhano ema weche yudo. Dhano mineno wan go gi. Kamano pastor. Koro iduoge wach mane? Pastor, an gi weche ma akia kata nachom go kune. Emomiyo kawuono idhero. Kare pastor inene. Weche chanda koni gi koni to ok rum. Gin weche machalo. Akia ni gin corona manobiro gi koro lockdown ni emomiyo weche chandowa e udi kama yawa wan mine wan gi shite. Site mur oriwo. Ondik e muma ni mine ema nigi chandruok. Koro kiwacho ni mine to un un ema gi chandruok. Kendo ng'ama mama to onego olem. Eh, pastor asetemo e oda to ok nyalre jowadwa, ok nyalre. Eh. Gin ma weche matindo tindo to moro e wi wadgi, wi wadgi. Makia ni akia ni adhi adak kenda pastor, pastor wan gi shite. O, o, muma to ok oyie mondo ng'ato odag kende. Eh, pastor anto otama yawa, otama e oda yawa. Kata en Nyasaye mane miluwo? Iluwe gariyo kose en ma achiel ni jowadwa? Kona Nyasaye- uru ne jogo. Nyasaye en achiel. Nyasaye achiel no ema iluwo. To chak ondik e Muma kisomo Jeremia 17 mowacho niya, nokuong' ng'at mobaro weyo Nyasaye to geno kuom dhano. Koro gen kuom Nyasaye. Dhano kalo, dhano wachne orem. Dhano nyalo wuoyo kodi sani, kendo dhano be inyalo pimo ne city gi. To kiloko ng'eyi dhi, to dhano nokawo wechegi ka goye mbaka. Koro Nyasaye ema ok go mbaka gi ng'ato. Mar ariyo, iwacho ni sida donjoni pile pile. Eh, Pastor, Ondiki e Muma niya, gimoro amora unyalo riwo. Wariwo gimoro amora wanyalo To riwo. gima ok iniriw gi ng'ato en chandruok momaki moketi wuotho. Mano ok niriw gi ng'ato. Pastor kanyo to awinji. Kendo mano kata nyaminu monyuoligo nyalo weyi gi chandruogino. Dalawa ni to be ma nyaka ne mama wadhi. Babwa to ema tiyo dak mani fo wuok jumbe adek dwe. Oweya gi jotich moko ka ma be ok ane kata. Babwa kowuok to ok nyal kata duogo. Ento koro ento en e chief mane ni? En ema wang' ni koyudo chief malo chife te e kor gweng'. Eh yawa. Wa adwa nawuoye kode lakini onge matek wa warit dala ka ne giseweya mar rito dala. Koduogo nyaka awuoye kode ma dalane an ma ok dalana. Eh, jotich ma an go to be ema wigi ruong' ruong' ma. Oh. Ok wayud kata kar riembo moko. Manye. Aorne kata message konya duoka. Ati bodak mana kata igone simu to ok omaki. Chief tiyo. Eh, ot chil koda ma ang'at achiel. Koteja? Yes. Eh, dichieng'. Ikia nade kendo. Kaluwo. Kwani mae wang'ayo? Naraluwo ni. Bed ng'at moro man gi discipline. An gi discipline mang'eny. Tinde tichaya kae. Ok achayi nikech in ok indika. Eh. Eh, Koro emomiyo ichaya do. Ok achayi. Idhi ng'e ni kara an ema nandiki ot ka. Nok indika. Chieng' mana duka ni onge. Oo. Yeah. Idhi dhi. Adwa riembi nikech ichaya saidi. Aneno kichaya. Aluongi. Idwa dhi bet ka. Koso idwa dhi kanye? To in iluonga mondo abi but koro adwa bet kucho cho. To ok iluw kucho cho. Kwani mae yo? In ema iluonga koro in ema nyaka kadh buti. Aneno ka adwa ni igini iwe tich kae. Awe tich. Eh, idhi we tich. Dhako ringine gik ma Slay Queen timo nagi. Enyoro chamo osara manyocha ayudo te. Ochako miya ka olone KCB. To kata mana Ramanu, Eh, donj donju. To en ang'o? Magi wende mag matinde iwero gi eh, Erins. Chalo nade? Oduora we wach to. Magi An gi welo ka, mosuru jatelo. Ma koro e jatelo. ma sani. jaodi. Eh, ter mos. Eh? Ter mos. Eh, ber ahinya. Dimakona ma kor badi. Kwani ti an pastor? Iduong' ahinya, in jatelo. Jatelo. Dong' nyaka wamiyi Dong' winjo ka luongi ni jatelo. Koro, koro mae, Eh, mae nyako manyicha anyisi wachne cha. nyathi luongi ni ng'a? Nyinga Okinyo Nyagwase. Okinyo Nyagai. Nyagwase. Iwacho nyingi kitegno. To i An adede engineer. adede engineer. Iloso thiwi koso iloso ang'o? Ah, an engineer. Un e jok ma winyo mogo. Koka dhogi no to winjo chamo kuon gi fulu. En engineer gi timbene. Apenji, ojatedo? Koro ma Eh, ma ok anyal kete e jikon. obiro konyi e weche mag ng'iyo ni dala ler. Eh. Obed e gate kanyo, ka ng'ato duong' gate, ing'e ni koro Bas, wang'e ni owinjo bedo security ndi. Keto matin. Eh. Kasto nyako ni, en obiro konyore gi atoti korka jikon gi weche mag tije ot. Madam inyalo tedi, iwacho ni in e Okinyo. Eh, an Okinyo anyalo tedo matek. Nyaduse koso nyakanye? Nyagwase. Oh, Nyagwase. Eh. Mano kod, kod gi mbadi kocha. Eh. To ba, Ineno kaka wuotho ni mabor. apenji ba. Ma ok idwa miya sida gatuti. Koro dong' gi chal no itiyo gi pachi dong'. Wadhi uru ot, wadhi uru ot. Wachopo Eh, Erokamano jatelo. Wadhi uru ot, interview ni ot. Ka Wagoro onge gate interview. gi bang'e. Ah ah, ochako go, mane mochako we gate. no. Ing'eyo ing'e loro gate. Eh, nyaka wang'i ka bo gate loro gate. Eh, Ya gate ok mak gi bar korka cham. yaw. Mano ng'ato nya Loro gate ka ng'a biro mkokoteni nade? Mano ng'ato nya tuomo. Eh, iloro gate kitang', ibet achicha kaka jopesa. Ang' nandikni gino e paper isom. Sawa. Koro Ramani. Eh. Koro iwacho ni ikawo dhi nade? Mang'eny wang' ne wawach ka wan jayo, sani wan gi wende. Koro kanyo dwaro Nyasaye. Mano ber pastor. Eh. To koro dang' ikonya nang'e e yore gagi? Yore gigi koridore kaka oridore ni to anyalo wacho ni inyalo yudo kaka inyalo kwe wiyi matin. Ikwe akweya wiyi. Kik wiyi no kwe midhi kode kokwe. Ya pastor, asetemo Ikwe akwe kwe wiya, matin. asetemo kwe wiya, wan mine wan gi shida ok an kata kenda yawa. Kiyawo kata redio, ayawo redio gokinyi, wan mine wan gi shida. En ma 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 an aseol pastor yawa, aol. Aol maseparo kata ni adhi adak kenda kata pang kamoro, lakini abed gi kwe molo bedo gi ng'ato to en aena koko maonge giko. To kibet mos, donge nitie kama koko ne luwo? Nikech ondike ni richo ok onre aona. Chandruok be ok bi abiya. Nitie kama giluwo. Ang'o momoni manyo kama gigi oluwo tir tiwacho ni ma kare wang'ayo. Nikech samoro inyalo wuoro ni dichuo chandi gi koni to in be in gi kiti kata kit kata kaka irwakori muma odagi. Samoro oneno kaka irwakori ni owacho ni ah kare an nono. Koro dwaro mondo in be inon to ang'o makelo gigi. Sama in iyud kama chandruogni nitie, tibiro yudo ka Nyasaye koro bedo jakori. Kaeto chandruogegi duto biro rumo. To nikech pok iyudo wang'ayo mamiyo gigi biro, nyaka koro chandi achanda. Pastor gona lamo. Te nang'o kendo yani? En nang'o? En nang'o? Omejo, en nang'o? Ber. Mibiro. Ia kanye? Ng'ana wacho nadhi e meeting. Yani kama e kaka udag e odni. Kama e kaka nyaminu odak kodi kama. Biane kama. Kama e kaka udak. Udak nang'o yawa? Ayie Nyasaye. Bedane kama namna hii. Kara momiyo nyaminu odhi. Kare Odhi kik kanye? ine anea ni ji odak. Odhi Dhier kanye? ka oting'o gik mang'eny. Odhi kanye? To nyaminwa no koseta friji momiyo gole. Kare Wah. Ma imer kamae nikech ang'o? Imer kama nikech ang'o? Nyaminu cha goyo mariambo. Tigoye no timo ang'o ya? Kare nyaminwa weche winjo ma matek kama. Ofuwo. Wah, ofuwo nikech ang'o? Ofuwo ka jodalagi. We nyiri jodala wa to wek luongo. Wek luongo kama. Indi ber, indi ber. Kendo kotugo to in ema koro odong'. An ok inyal kawa kamano. Abro kawi. Ok ikawa kamano. Wan joka ng'ato achiel. To kare dala ka kare momiyo joluo wacho ni kuong idagie kode. Ichamo choko cha. Isando ma nyaminwa. Choko chai mimadho te chal gi nyaminu. Chai to kamadho te chai naweni. Idwaro chai? Gamna chai. To maneno biya oko iyieng' ayieng'a iber abera ni. Idwaro matin? Ok abil ga. To ainje. Ok abil. To ma imadho makanye ni? Ma mit mara. Imadho makanye ni omenji. Who are you? Ma to ng'o? Amoso. Imoso jomage? Amoso joma yudo e ot. Omejo ma to ng'a? In ng'a? Kosalal ya, ma be kuma nabire adier. Idhi kanye? Iseneno sura machal Adhi manyo kamae? osiepna miluongo ni Liz. Ma en od Liz. Ato osiepni. An an osiepni. Liz, ok in. Ma en od Liz. Liz nyaseriembo. Tapenji nyako. Ito in ang'one? Ipenjo ni nang'o to in kinene nang'ona. Dong' akoni nariembo. Oh, koro en mari manyien koso jatich koso en emiluonge nang'o? Mara ma abro goyo kamin mari. Toka. Wadogi owada. Toka. Chinga hii. Ngoja nikae na namna hii. Idhi kanye ya obeji? Wawacho nati. Adwa tugo manono. Chinga hii. Iwe matin wadhi amanyi chai mana chwako cha idhi. Sawa. Damu chai no. Tinde mage miwinjo. Eh, Madam iriyo maber. Beruru. Ma beduru beduru. Erokamano. eh. Atoti. Mage welo mana akoni ni owadwa kelo. Erikso gena kabisa. Mago jodalau. To jodalawa mage michako ichako. Dong nanyisi ni wan gi welo. Welo mage. Ano ka kanigaso kubiro gi welo kang'e ni jothuru. Jok mabiro konyowa e ot ka, e dala ka. Nyicho ok anyal tijegi. Atoti ka koro sani ndalo adek. Lep ojore ma king'iya e pap tiwacho ni yawa. Pas onge, ok igo pas. An ma nyaka agoni To pas. nyaka asego ma aol emomiyo koro akelo jogi. Akelo ng'ama nyalo gona pas nikech in ok inyal goyo. Koro akelo ng'ama nyalo gona pas. Inene? Obiro goyo koka sirikal Manga, dwaro. Manga. Ah, ne Ramanusa, ing'eni koro ok ber mondo mi uwach weche mang'eny sani. Koro madam gimokela ka, ati ing'e ni ma en an owadgi dong'. In dong in igas. Ong'eyo, we Kothu follow ine. ang'eyo. Kothu an akia. Ma owadwa kaka ing'eyo no. Koro ma Owadgi nyako ni. obiro konyo ling' aling'a koni. Ma biro konyo e weche mag beto dala, bedo e gate kacha, gi gik matindo tindo machalo ka ng'iyo ng'iyo dhok gene go. Dhi mbele. Alafu nyakono biro konyi yor ka jikon, maybe ka in kata gi shida moro matin e weche mag ot. Eh, Ubiro goyo kata ubiro konyoru kode. Go kata dasta. Onge wach moro marach. Nyako iluongi ni ng'a? Nyinga Okinyo Nyagwase. Inyagwase mane? Nyagwase Homa Bay, Homa Bay County. Emoting'o kelo odwa kendi. Ah ah, ok odwa kenda. Orach ga gi nyio mabei penje. Ko in to iber gi chuo mabei. Orach gi nyio mabei. Koro Ne, in be inya wawe nyise- siemore mbele. in be inya nyise nyingi. Bwana ne fuliri. Madha niluongo ni Adede Engineer. In inji We luonge ni madha en min ng'a? In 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 to in inji in inji ng'a ka? Mano e nyinga madhi. Ka engineer be en achiel ma en engineer Ramanus. Koro kidwa tich ka gol wach engineer ne e dhogi, ti ga dede. Awinjo jatelo. Binyalo loro gate maber. Aneni kacha cha koka Ikelo itetni na wele kimulo na gate. wuogo kosin miwuoyo kodgi pok iwuoyo kodgi. Inji adede idwa tiyo tich mane? Adwa tich moro amora lakini Moro amora dhi luoka. Madhi mano tek. Iwacho idwa tich moro amora, mane kendo midwaro? Moro. Na samoro ing'e ni pod oluori. Koro nwasewuoyo kode. Kuwuoyo kode, ng'a biro chudo? Dong' an matin an nyaka gi ATM, ng'a dwa chule? Ok Kok ang'e tich motiyo. Koro an ok anyal chudo. ATM ni kanya sani, dong' an man go. Dak iwuoyo koda kapok ikelo ne jogi. Mane matindo ting'o ni. Akinyo in idwa tich mane? An adwaro mana tich konyi loso ot kae gi Iyudo ka oda ni ochi olil ndi ibiro konya loso. Chak loso gi dirisha cha chak ywe. Kombe ka bolil pok oteng'. Ne, we goko welo koka ineni ngoko welo. Na ng'a timi? Ang'a rach kodi? Inyalo biro nyisa ni kelo jotich Ne. pok ibuk iwacho sechego tisechopo kodgi sechego. Bro, apa ni gima wanyalo timo, ter jamani e gate, in rita oko kanyo Ng'e matin. tasewilo kifungu, adhi ng'iewo kifungu modhi yepo. Ne, atoti, wawuo. Kifungu nang' amany kata moro. Ne, bro, un idhi adhiya. Dong ibiro? Nyasaye ong'eyo, bed ame. Ne, madam, idhi tiyo, kik chunyi chandre. Mana ka yie. E kitiyo ka. Kiyie manade. Atoti sani ng'a chiko dalani? Mano ok sida, kata kichiko no kichiko kaw dala idhi chiko iwuog go kuma idhiye. Dong sani idhi tiwaya. Atoti. He, Atoti. mana an. Bidwe ni Mana med an. bidwe ni med bede dalani. Gola gola kadhi mondo ikel nya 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 nyagwase mibiro gono endo. Bie gima pacha paro kodi in. Idwa nega? Ato di di Ah, kata pachi ne para mana irie but ok kadhi. Dine ok ni iji ni in. To tich mari kaka iyie kaka. Ere. Giora madu. Italo ng'a? Kanyo kama eri. Ng'omor kodi. Kara ija ni wuotho gi ng'eyo. Ng'omor kodi. Dole. Ne, we. Dole. Abro goyi. Eh, mit na man kar Aketa ng'eyo abro ni. goyi. Ne kalna ok aki okinya. Antie. Bi ka luok na tienda. Abiro. Mage taro. Sude nyima kaloko. Do ikelo na jotich obi Duok okonya. besen no kumiae go. Aduoko jatelo. Haya, ka Abiro- obiro chuli pesa e dweni to duo dogo. Ne atoti. Nyako ni obiro mondo okonywa kae ok ni obiro mondo oluok. Dong okonya, dong okonya, dong ineno Tiendi ka ok nyal nyal. luoko. Ne Ne kaloko. sunga mondo waindigo ok adwa. Pesa ibiro chul malo rom kalna oko. Okinya. Antie. Winj gima koni. Mada yud ni iketo nyakono ni gine kae ni kia ni luokna tienda luokna tienda. Okinyo bi aor, bi aor yana mama bi, bi ane nyagwase bi. Bi ane Awilo bi. awilo dhiang' gi dhiang'. Bi bi ane nyagwase bi. Ma Kel pi gi besen luokna go tienda. Atimo kaka iwacho. Eh. pigno iyudwa. Yudwa pigno. Okinyo awacho ni dhi om pi gi besen luokna go tienda. Hey. Dhiang' ng'ato bi bese ki ng'ato no kelo jotich. Jotich mar ang'o? An ok anyal, dwa tiyo maol. Dwa yie, bi kal kel luokna tienda. Asekelo. Ket nyuom ket piny. Ere kom ibede, kom ibede nyaka isieka ni kom ikel kom ibede. Ah ah. Kom kom ibede ikel kel luokna tienda. Dwa yie, gibiro manyo tich. Ere mo? Mo ng'iye kom kocha cha. Chak gi tienda kasi teng kombe gi tete tete miywe odni biro ti. Atimo kamano cha. Kaw tienda iket e besen.